Ariyo mabende niwinjo kanyo notho masira makamano mar ot mabende noruombore piny. Iwinjo kanyo ni osetergi e kar kano ringre mago mag jomotho. En wach mabende waluoni machiegni nyakwarom Gejwanga ji adek bende nores kanyo. Koro en chenro mabende dhi nyime ka bende iwinjo kata mana ni wuon odno bende gisani olal mero. Kwa kamano wadhi nyime koda ang'ich welo kama duoko mar penj mar KCSE mar higa mar 2025 koro nyiso ni piny Kenya sudo machiegni kod goyo riti chutho ne lai mar somo mano mar 844 ne roko mano mar CBE ka koro dong mana klese ariyo kende mabiro timo KCSE. Kalure kod jatend migao mar somo Julius Ogamba, ikruok oseket kare mar rwako kidieny mokwongo mago mag jopuonjre mag senior madonje skunde juma manyien ka moko kuom jonyuol to nyiso to e ikruok ma sirikal nitiere godo. Uke piny maduong' mar Kenya Certificate of Secondary Education kata KCSE kochomo Kenya Certificate of Basic Education KCBE. Piny Kenya medo sudo machiegni kod loro chutho lai mar 844. Jatend migao mar somo Julius Ogamba olero ni kata obedo ni lai machon notiego jopuonjre makare, lai manyien mar CBE dhi kelo lokruok makare kit somo ma jopuonjre yudo. As the Kenya Certificate of Secondary Education KCSE examination draws to a close with the phasing out of the 844 system, we recognize its historic role in shaping generations of learners. Yet, education must always evolve to meet the demands of a dynamic world. The transition to competency-based assessment marks a decisive step forward, one that shifts our focus from rote memorization to the demonstration of skills, values, and knowledge that empower learners to thrive in the 21st century. Wuok tich juma manyien jopuonjre tielo mokwongo madonje senior school mano mabiro kawo kar sekondar masani donje skunde ka migos olero ni sirikal osendiko jopuonj maromo 100,000 kendo tiego mamoko e thuolo mar higni 3 mokalo ne lokruok makamano. The government has employed a record 100,000 teachers since 2023, with 24,000 of these teachers recruited this year. A record total of over 25,000 teachers have also been promoted. To better prepare our teachers for the rollout of the competency-based education, our teachers have been retooled and reoriented to the new system. The primary objective is to strengthen teaching and learning in our schools and consequently to improve our education outcomes. Kamano bende, Ogamba yango ne chenro mar iko kuonde somo kod chike mabiro ngiro lai mar somo ni dhi nyime makare maneno ni somo bo lai mar CBE oching. This year, we will construct a total of 1,600 laboratories in various senior schools in order to support practical learning. To anchor these reforms on a solid legal and policy foundation, we will soon be presenting a sessional paper and 11 bills to Parliament for consideration and enactment. Once passed, this will help entrench efficiency and effectiveness in our education system and affirm its competitiveness globally. Magitimore kata obedo ni jonyuol moko to pod rodno kod wich bar makoni kod kocha e wi chenro mar tero jopuonjre skunde mag senior kendo gin gi to e wi ikruok makamano. Kata obedo ni skunde moko pod ni chien e ikruok mar rwako jo senior, moko to oseketo ikruok makare. Nyakwarom Gejwanga dakika ni 31 tok saa 1 ma midhiambo ote yoro nwa lai marwa marote macho kara deka 6